ne tama maradek ka jopuonjre dok e sikul. Kata kamano, luoro nitiere ewi chal mag somo e sikunde mopogore opogore pacho kaendi kaluwore kod nok kata onge mar omenda ma bende ichwalo kod sirikal mamalo masiro som jopuonjrego. Ma en gino ma osekelo luoro ne jonyuol koda ka jopuonj madongo mag sikunde mathoth e pacho kaendi kaluwore kod onge mar omenda ma kamano. E kinde ni ma bende ma e tam mar adek mathoth jopuonjre dhi timo penj mag madongo. Dhi chalo nade e tam mar adek ni? Reporter marwa Judith Omondi chakno wecho manyien kod mago mamulo weche mag somo ewi chal mag sikunde odiochieng' ma kawuono. Tam mar adek tama itimie penj mag grade mar 6 kod 9 ne skunde mag primar ka skunde sekondar to timo penj maduong' mar KCSE. Tamni kata kamano biro bang' ywaruok e kind skunde mag piny owacho kod migawo mar somo ewi omenda mar somo. E giko tam mar 2 thoth skunde ne oloro chon ahinya, to skunde sekondar nikech onge mar omenda mar keto jopuonjre e skunde. Ne omigi geno mondo migi denyuok nyaka tam mar 3 mondo giyud omenda mar somo, singo magiseche to gidokie skul pok ochopo kare. Kwedo kang' mamalo sirikal mosebedo ka leo gi pesa ma itere e skunde miluongo ni government capitation, free secondary gi free primary. Seche midhi yaw skunde gi principal gi HOIs ywak ni pesa poko or. Tam mano kalo cha mar 2 skunde no lor nikech pesa ne onge. Ne skunde olor kata tarik monego be ni lor e skul ne poko romo. Wantie dwe mar 8. Ok owinjo bed ni ne wakia chakre January. Ibiro chopo dwe mar 8 nitiere pesa ma owinjo bed ni ore skunde. Manie kelo pek ne jopuonj, ne jopuonjre, kelo pek ne jonyuol bende. Tamno bende mane ywak obedie mathoth ewi omenda ma ikwayo jonyuol e tok chik. Tim mar riwruok mar KUPPET ywak ni kamoro ok nyal rumo poni piny owacho ok oloko pachgi ewi chwalo omenda mar somo ne skunde. E tamni ma winjo timie penj madongo, luoro nitie ni jopuonjre nyalo biro timo marach e penjgo kalure gi weche mag omenda masiko kelo midhiero. Magi dwaro preparations nyithindo duto mondo bede e klas. Ok nyal timre ka principal biro nyithindo ot. Ok nyal timre ka sirikal poko oro pesa ma principal nyalo riko godo materials mek exams. Mibiro tim godo practicals, mibiro tim godo kaka itiego gi godo gimiluongo ni revision. Ka ok wapangre ne, ka sirikal ok oketo pangruok motegno mar somo, biro kelo ng'ikni mabro yudo kata mana kaka nyithindo mowinjo be ni yudo weche mag somo mondo mi okonyre e ndalo mabiro, biro kelo pek kata kaka economy mar Kenya biro dok chien. Magi biro e kinde ma jopuonj mag junior sekondar bende ywak ni jopuonjrego ok yud somo madwarore kaluwore gi siasa manitie e kind telo mar skund primar mar rito skunde mag junior sekondar. Ywaruok magikoni nyalo duoko piny rang'iny mar somo ne jopuonjre mag junior sekondar. Decisions on resources and planning are made at Board of Management, yet junior school teachers remain underrepresented. With autonomy, JS teachers will, 1, secure fair allocation of resources, participate in tendering and planning in line with the law. We have been running, for example, a survey across the country as an association, collecting views of different junior school teachers, and many junior school teachers are in conflict with the administration. Migawo mar somo nyicha osingo ni weche mag omenda ibiro tieki e tamni, kata bed ni migawo mar omenda to koni onge omenda ma oromo mar siro somo ma onge chudo ne jopuonjre kaka osebedo. Ne Radio Ramogi